Nyarawila. An kati koparo na dogo ne jowinjowa gi joneno wa erokamano. Aparo ni gimiyowa ngufu ma kaka nwachako higa kendo watieko strong. Nikech kaka gijiwowa pile kendo gimiyowa feedback moro wa ahinya. Nikech waneno ni gik ma watimo ok watimo atimane nono to kata duoko feedback mwayudo. Nitiere jok majiwowa kendo miyo information ma tekowa to kata wambe nitie feedback mwamiyogi magimbe kama gintiere gineno na dieri magi matima ng'o konyo ngimagi. To en mana ni igani kata karumo wan jofwamba paro ni ne niga mano ok ber kodwa ahinya. Nyocha ncha neno list mar jowa manowewa. Aparo ni igani nwawito ji mang'eny kabisa. Kaka One Nation ne ntiere Leta Tenina, ne wan gi Shadrack Committee mane owewa Standard Washington Akumu, Pito Kongo, Michael Oyier, ne wan gi Fatma Rajab, ne wan tiere gi Samuel Makenda. Nyocha wik mokadho cha ne waiko Paul Muhoho, mane veteran Kotri, Dickens Wasonga, Njambi Koikari. Kora paro ni kuomwa jofwambo noke niga maber ahinya. To I hope ni iga mabiro bro bedo iga maber kodwa. Nikech ng'eni sasa muwito nyawadu nitiere kaka pengo nitiere modong to kata jok ma be nowito jogi e igani wakwayo ni gin mana mos kende Prince Julie gini jok manche waneno be ka ogetawo igani. Walemo mana ni iga mabiro manyien Nyasaye oritwa mondo wakros kendo wadog watwak kendo ne nyithindo manie rusa wakwane gi be Nyasaye oritgi maber mondo iga manyien be gidok mondo gitim ang'o gidog e skul. Erokamano ya Governor. Amba goma na